Kaupo ni inconsistency kata chot mar wach gi ote ma chopo ne jopiny kata wi nonro obetie en mondo res ng'a mondo konya ng'o. Gimokwongo mana nyisi maparo ni make moyude correctly ni obilo luoro ni ng'ato tho e lwete kata mabus ringo ne. Kama mabus oringo to en mabus mar robbery. Gima jatendi kata joma ng'eny pogo paro ni nomiye omenda mondo iwe ng'ano mondo dhi. To seche moko ringo koro iluor to giko mare ni riembi tich. Bro yaw inquiry file konwan kin gi makosa ni in careless riembi tich. Tho mar ng'ato e sel mar obila en gima serious. Wach sel no e kama bedo considered ni en e kama nitie safety. Maka ng'ato tho kanyo to in gi tabu. Omiyo sama ng'ano no tho to Ojwang no tho taparo ni ng'ato nyagoyi koparo ni jomoko goyi kata mondo yud information otiyo gi torture to interrogate you. To dhiro kata wiye koro titho. Koko realize ni to karatimo gimarach wang'e yepo. Koro temo manyo gimonyalo umogo makosa. Okata no temo umo ne ng'ato, otemo umo makosa kuome. Mano meneno ka gibuke obi ni gigole e sel kongima. Ni to koro mondo kochopo kucha mondo koro wach ni obedo declared dead on arrival. Mago te gin yore ma ng'ama notimo timno temo mondo umrego en as a person. Iwinjo. Nwachi nyanwang'o ni nitie excitement. Kawuono kama ken boss na atiyo bang'e to ng'ato koso ni. Echimo katemo overdo things. Iseneno kata mana kai kasa makoro wach ni kata ni yiero rumo. To koro ng'ama ihero kabisa wacho no yombi ti ni believe no koyombe. Ineno kaka jitimore. Ng'ato dhi mawang' kata od ng'ato, mawang' kata od kata neg ng'ato. Lakini koro adiero biro ma koro adier kori manyo. Ng'ama dwa take responsibility to brana ni. Onge. Omiyo kinyawa konya wacho ni tie ng'at moro mabedo protected no. And a investigation kaki temo afadhali wacha dieri. Ki wacha dieri konyi piyo piyo moloyo kiriambo. Wach kiriambo to miriambo no ibro yudi. To koyud miriambo no koro miriambo no ema implicate. Gimino ni intention cha kori yudo kanyo wach ibro penyi na niya kane okitime intentionally tamo miriambo dak wacha ni na dhire to podho to tho. Yes, pod en murder, but it may be manslaughter. And be ibro yaw ne ji mang'eny ma wach ni bro dhi kuome. Tom kane wawuoyo about josiasa, wawuoyo about josiasa ni josiasa timo makosa. Ni josiasa cause kata death. Josiasa hero take advantage of a problem. Kapok kijana njo tho, wiga dek kapok kijana njo tho. Nchi neno in social media everywhere. Ka josiasa madogo kabisa wacho la ng'ato dhi. As koro ginwang'o gimoro ma ginyalo moke ni koro mondo timre nade odhi. Koro mane ma gimoke. To the moment mwatimo mano kata kane adieri en involved tibro nwang'o nwa bro umo wa jump. The moment mi jump timako ng'ato maunge facts to kawango chopo kucho, like for example an investigator kama makungo otimo gimoro marach tadwa konye tanyalo make to facts kata nego amake to ka follow or beni nitie witness ni nitie ng'ama noneno kama forensic mi wachogo koro donge ji dwaro na maki mamakra tero kanyo e court bas wang' kako dwa dhi e court to koro duogo chako chien koro kendo chako manyo gigi bedo a problem. Mano winjo kwa wacho ni ji ohore mos otim investigation systematically nyaka rum kaka koro mar Albert Ojwang to yot to kene kata IPOA timo investigations to ji bendi ko wechegi. IPOA timo investigations to ji bendi ko wechegi. Omiyo an gima nya wacho ni mae ok nyal bedo matek moloyo tho mar nyocha Mjumbo Thogoka ma ji odhi adhiya mtoke to goye bunde to nege to ringo. Mae en gima otimre e sel kata kotimre outside, but nitie joma ne ni kode mwanyalo luwo mwang'e ni exactly ang'o manotimore. Omiyo an anyalo wacho ni okomata ng'ama ne o instigate mondo kijana ni otho. Ji te mane involved e chain ni nyaka maki ma nyaka dhi e court. Okomata ni an ng'a, but wa avoid rumors
wa allow investigators mondo tim tijegi, wanyalo question areas moparo nok gini maber, but we give gi time mondo gitim tijgi, gik miluongo ni forensic work, like for example postmortem no setting. Postmortem onyiso very clearly ni ng'ani nokogo wiye wang', wacho ni ng'ato no twist ng'ute. Koro our next move, cause of death was confirmed. The next move, ng'ano manotime. Giminjo ko wacho, ok ijal rucho CCTV jomoko dhi matur nyaka CCTV. Nyaka sami ture no be ineno kiture. Ji dhi maum nyaka wang'gi. Technology koro sani biro manyalo timo x-ray. Inyalo umo wang'i, but there's another technology coming up manyalo x-ray wang'i miumono magole exactly face ni. All these things they are heading nowhere. Okay. Yes. All right, Tom.